An amor kabisa associate gi jodhoodwa. Aneno ka nyithindwa ma Kisumo ma Migori wacho ni gin kiny gionge ng'anyo. Tang'eni giwacho mana mano ni wach jakom pok oluongo ng'anyo. Lakini daher ni kama wachope, ineno maturity ma jakom Giri ni godo, kata ma sirkal ni godo, kata ma wa leaders ni godo. Anyisi na mora ahinya gi gima winjo ka jakom wacho ni ng'anyo nyaka tim mamuol. Omiyo kwa nyalo endelea kamano kaka oganda, to kibineno ka jowa tho e ng'anyogi. Nwach jowa ok dhi kuro. To ka jowa dhi kuro, to nitie lwenye kind jowa gi polis, tibono nga pod wan jowa ema timore nade. An asenyiso ji ni joluo nochako gore ni pinyni ndalowa beberu. Manyiso ji ni kata ka nomako kuche, jaluo manokuongo somo, manosomo sheria Commonwealth Africa ka, nen Arguins Kodhek. Be mane yalo ne jo-Kikuyu. Kwa biro e wach mar Lancaster Conference, neno ka Jaramogi Oginga odhi kuro. Wabiro e wach mar independence. Wabiro e wach mar multi-party democracy. Neno kaka jowa otiyo matek mothagore. But one pok wa benefit, mwanongo kata mana president. E lweny mwasegore ne pinyni. Koro wadwaro ni mondo wa change tact marwa kaka oganda. Ni wabe wanyalo bedo chien, wane gima ji timo, to wane ni to ere formula mwanyalo tiyogo. Mondo watige sirkal, mondo wadonje sirkal, mondo wabe wa benefit. Seche ma apeini mikwano ma ne weg lit kata wacho ni joma ne owito jogi okwayo ni gibiro wuothe, achiel kuomgi en apaya makalo machiegni kod od bura maduong' kata parliament. Yes. Ni Parliament Road.